participation no, we are not being involved. Rwakwa iyudo ka ibro wachni ni nitie idwaro namba makama namba oseromo and okober ne rowere tibro yudo kata weche mag yore mag tich rowere onge tich kabisa onge tich Kisumu kabisa yudo ka rowere thoth gibro yudo ka jarawera obet e boda shed rawero obet kamoro gina joma bet kanyo nikech tich ma ginyalo timo onge ibro yudo ka kata weche mag kipande rawera samoro obet kanyo nikech weche mag kipande gi shida kuom rawera nitie rawera ma okonyal e yo mane samoro okonyal ni lwete oknyal chopo kamikawe ID ok yot ok chiegni ne rawera onge kata siling manyalo chope mondo mi oyud kipande and iyudo ni sani kata pikipiki mar ng'ato mondo riembi ka in nyathi ma kijana oko bi mi kionge kipande ne wan rowere manyiri onge ng'ama nyalo dhi tiyo e ode kata tij med kionge kipande and iyudo ka okosebed kodwa machiegni kaka rowere mondo mi telo ng'iye ni to ber rowere nigi kipande nikech kipande no en gima duong' kimiyo rawera to nyalo wuotho go mondo asol go ng'i kaka nyalo timo ngima koro okane ka rowere oseket machiegni e budget making e decision making koro rowere ok dhi maber ahinya erokamane wacho ni kaka county ma Kisumu kuom ranyisi wacho ni thoth rowere ok nywande sama sirikand county ma Kisumu loso budget magi to bende kaka rowere osekawo ting' mar ng'iyo achiel ka